Machiegni kendo e weche manyien mag migago. Jodak ma Kapuoyo mayudore West Asembo Ward kar chung' od bura mar Rarieda koro ywago nok mar sitima e gweng'no. Jodakgo mane obago ng'anyo e chiro ma Kapuoyo ka giywak ni gisebedo e mudho kuom thuolo mohingo dweche ang'wen nyaka ne polo go kendo kethi dag sitima manitiere e alworano. Giwacho ni gisetemo oro ywak ne sirikal kendo limo apise mag Kenya Power ma Bondo to kata kamano pok ywakgino onyuolo lemo kendo mano thiro chenro maggi mag ohala. Gidhi nyime ka gikwayo kambi mar Kenya Power kod jatend migawo mar teko sitima kod modhi Opiyo Wandayi mondo okonygi mapiyo mondo gidhi nyime gi ohendnigi. Nyinga en Roselyn Akech Ongoro. Awuoyo kaka jakom mar chiro ma Kapuoyo. Wasebedo kod chandruok malich nikech mudho pek ma ok wanyal. Jodukni olewo gi gigi ok nyal timre e frij. Jo welding olewo ok nyal tiyo. Jochiro mond chiro olewo ae chiro chon sa 12 nikech mudho. Jokuoye bende thoth. Tich ang'wen ka stima onge, gikawo transformer ni gini mondo gidhigo nikech koro onge kaka watimre. Gik moko kethre e frij, osiptal manyo wan go ka, gik moko kethre iye tek. Wakwayo MP marwa, wakwayo MCA, bukonywa. Jowadwa, jotendwa mane wayiero, MCA Mako Keyo, jaod bura Otiende Amolo ma MP marwa, Gavana Orengo, Opiyo Wandayi manyo yudo ministry mar power. Bukonywa, bukonywa, waywak kaka wati Kapuoyo onge. Dhano chandore, ji ok nyal uso nyaka seche monego bed ni chiro rume. Arego gi sitima, pong'o chungi moke mon, mon panda mok aywe, alewo gi mogo ei masin, mon dwa nega. Obila e boma ma